nyathini. Bolo kede. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka dio dele maka. Ongea kaka nende ngiano, ingia ka skuru na. Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia gol ka buru gol akidi. Ai. Office tindo bet office makata ng'ato ka ng'ato biro to bende ok nyal an gimomiyo ne yiera chief puonj ta dwaro ndi kama koro ado makalisto gi ne puonje agombo ndi ten mani koro pinye mainga kanya wuoyo gi osiepna moro ma bende mondo mi ogama kata tij weche mag mafuta gi baringa dhi ause mo ambi aringe gi kube tok gari kata koro fuel dhi muoch kuoma gi mach se gombo tije mang'eny sama koro korona dino ne ji Nairobi ni santo koro ma koro chiemo duoge liet chife koro dwa yieng dwe ni ma gimora mo ng'ata ma korona didin ne Nairobi ni lockdown oyudo Nairobi mano koro chief mano loso ne chief mogo koro ang'eyo ne dwe ni wan maber sirikal bende ng'ama riek wan sirikal wang' wariek waneno gik manego japiny piyo lockdown no konyowa kaka chife wamor ndi sani makoro joko desa dwa chako yware tiendwa to joma nyo usne gi ausa lu mabe nyo lal Nairobi kapok otimo ndikruok malong'o mago dhi ma etapo wan chife wang' ni nyithinda puonjo nyithindo chiko onge nyathi madong'i ok odhi sikul makata mana nik nyakwadayo gini mage yawuoyi makoro sani abiro bedo kadeso ne gi lu indi yawuot ramula go kanyo sani lopen mag niango wadwa ringe ideso pudha achiel ada maluo ji abiriyo mano wach ni miyuak yuaga kuro ero wan kaka chife nyaka wawinj maber seche maga gine nyakisumo kele omuogo moro kanyo kata chiemo mantie omuoki no ichwake ndalo ariyo yawa gina adwa ni ket kan keche nik nyakwada chigni donjo ka ene manyo wawere kod nitie kes mo manya thi sikul to korana ni cham muogo kore go kes kitegno idwa na bilego matin bila muogo to ot kanyo gine na kaka na mundo oko nyithindo go dhi nade kanyo gidhi maber ne waseyudo gimoro kanyo muogo koso nitie ma korona osemako onge magir dong wafuata sheria I should give gine keep distance madam kata inchiega ta chich ma kodi korona ketho piny nyathiwa keep distance intie maber ai dong muogo no mit aber nya paro ma medo dhako kura neno ka mpango na kono ka kethore kiki medi kiki chwako muogo ni chamo muogo yud teko kes nyalo goyi kata piny ta penji minoda kaki chalo ni kane wuon madak kudi ane michicha jibe chandi e korio kata kasije moko dhi musukari be ng'ato sesiye ite mimiaga nyero yawa wuon nyithinda ando ng'eni ya giluora ni an jaod chief giluora lakini melo matinego gigo apara nike kaseche maneno kikelo muogo ni migo kona ka midok kacha juogyo maka adwa ni jogo be juogi mako ga ng'ama gombi ng'eni gombo isi ya nyar mara kata ka piny dogi tek kata mana nyakwadayo mabiro kani nikni chal no segeng'i ge korio ok inyal wacho ng'ena nyaneku podi poko geng'i oluora ni an jaod chief kayude ng'ato kaka pidhi chung'ane kaka pidhi ni kayude ng'ato ma ng'ato tho kata okotuo kara wari kech ndalang ni ng'ato kelo ni kileng'i to ogweli adi kata mana ira nderi wudo kana adi iwinjo ka jothum wero ni kata ka jobilidhi kiki neg ng'ato an pok ng'ato ok negi lala pache matin pok ng'ato osiya pok ng'ato si podi nyathiwa
Itiye kanyara minot. Intu adwa maloko ni nyinge. Iwilo na wila nyinge. Ngadwa na luongi ni Francisca, nyinge moko mayom yom maonge luo ka. Francisca. Chamuogo kes nyalo go iketa piny. Mama une chaki Willy Kista. Willy Kista nying dayo nying ni loko. Nying ni loko. Kawadak kodi nying ni loko. Kore da chaka ni nga? Adwa no luongi ka ni Francisca. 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 Okora ana donja ati tije na magot. Dia ne ot. Dia ne ot gini kae kaka budha tie yen kan. Wang ni pu mani ngato sieko ka. Hello. Kara dogi no. Ero. Kamano. Ibiro. Corona nitie igoto. Mage pesa mwachamo. Corona nitie igoto. Agote. Mage pesa mwachamo ae. Untie maber. Okirito goni karibu. Ato gima keta ni yawa. Chiemi tanyi dogi moki yu. Chunyi ler. To chunyi ler wanwange kata kamiae. Yae omejo. Ere mask ni. Michimi to danja ni. To mask soyo fuku kosirwako. Corona mako fuku koso mako Sami ka max soyo fuku tibiro hi chief. Poda chiemo. Ai nyamara no mi corona. Corona joma wuor ko maki. Udhi nado gudo. Kapani diton. Wan maber. Untie maber. Ai. Atopeji. Tapi kan mogo ne nyithindo. Mo kethore. Itimri nadi? Mose ka to kike mae en wa yawe ochieme ang'e. Ang'e gimomiyo yako chiemo ka. Kanyal mae. Ang'o timore? Iwinjo. Asebedo ka wuotho ka. Ang'o mosetimore? Jie mawacho, awinjo ka jie mawacho. Ni in gi giri moro idwa ni kete bei. Kamikelo no. Kata jaduong' Sombe Obondo. Nyose manya. Kata mana jaduong' Urage Asai. Nyose biro na wach no. Omera ma Joshua ok ing'eyo. In yie ng'a wuoyo kodi. Ne. Gimitim. In dhi ot kuro. Okisemiya muogo. Kuro we alos weche gi joma chuo wetewa. Ong'ere kosechamo nyaka bando ni to nyamo. We luongo kasta manong'e. Mbaka mwana go ka in dhi ot. Adhi ni jawada mowacho. Igimo kawo kaka neno ni. We siemo na dako kamano. Iwuoyo nade? In mari mayamo. Iwuoyo nade? Mari mayamo tero. Chiegi misoma kido fuku ne kaya mubiro. Iwinjo walos gimi nokelika. Onge kwara dini kawe. Kwaru manade no dong Yesu to ne nokete piny ka mondo nabia kende lwete. Mago bi gimi chaki donjo na. Ne. Awacho ni puodho miwuoye no. Muogo to de yade mano wachni. Konya gi pi moro. Pia konyigo na biro omo mamba mdhako. Mejo konya gi pi kanyo. Iwinjo. Ainyora omera. To wuoro ni kare kawo gima dei. Iwinjo. Wach puodho achiel mibiro ne kanyo. Sombe nyo biro ka. Omejo konya gi pi mo kanyawa. We na dhako ywe ot walos gima nokeli. Ainyora chifia. Ainyora. Seche mi kwanyo muogo go. Amuogo ni uted ga ng'o Ema penjo ted ga donge no muogo ni okorore tibiro ka ikwanya ng'wen makata ng'amo go ni karibu onge. Sani kodi chako twenyi ni ne kwa michalo ng'at man gi tuo go. Konya gi pi kanyawa idwa na tho dala nika. Apenji wach pi mono okeli ka. Kifo kitera mos. Omejo. Yawa. Muogo roma wangi ng'owo mapi. Yo king'e no biro negi. Okorore. Omane waya. Ma okawro muogo ma nyang'ute wuon gi. Nyang'ute wuon gi oke mane ro muogo liel kamano. Dimos. Iwuor makato kwa ipiti kelo mapi adier. Okay, wuona kama mana dong pie mi kwayo. Ber ya. Koro. Iweni ber. Muogo royo ka gimichieni. Yore yeweni wadhi laro kodi to muogo to ne mara. Chika go. In ng'eno dong e sufria di. Chika go muogo. Wach manokeli. Ma wuotho abiro kan. Fununu mo wachore be wuoro chome marado ga rangai kanisa. Nyakwar maguge. Be Nyasaye makia otiyo koda. Asebedo kamanyo gimoro ka. Adware kamora kete bando. Ema wacho. Dong chieng' monyiche nakwalo ni wach mar ni an gi lo moro. Anawe ni wal. Nakwalo nikech ji adwa na miye ng'ato. To mana ng'ama ng'eyo. To anikia ya. Kaka kora ng'eyo kibiro iyudo gimoro. Anikia ya. Ang'eyi wuora. In ang'eyi momiyo kibiro tarwaki. Koro neno nang'o? En mane no? En mar owadwa ma Joshua. Mar owadu? Joshua kaka nyo lande wach mar lockdown. To kene kilando lockdown to en e gari odhi Nairobi. Odhi Nairobi? Koro gini chal no geng'o ne kucha.
Ika ko ket lockdown Nairobi. Gini koro make kucho chamo en koro kine chingo duogi wuora. To apano biro do katiange makuri bete miyo dhok. Cham ni se chamo kayo. Daka yudi itemo wacho nang. Atemo wacho ni corona sani en gima nyogo marafuku wuoth ma Nairobi kabiro Kisumu. Koro lume desa ni mono king'iew chuth. Okamiya miya titiatia dweche adek. Poko uru ok dhi yawo piny. Bando chiegi dweche adi. Idwa ya deso na lopo wadu. Ane man gi teko kuom gigo ma nyathi maluwo bang'a onge wach kuom lope baba. Iwinjo gima temo wacho ni. Ai to mano nya bedo matek. Bed thuolo to kan chief ko bedo matek kan machaka yalo. Embe en gi thuolo mar bede bura no yala. Ina dwa ni gima wachi ne mitim nikech adieri in ng'ama osiepna ok dang bed ni ga ni kalo ngung mokikomo. Tawinjo ka luor be. Ae luoro kondo ni ok ine. Joshua osiepna ko winjo ni ane mapuro puotho. Ema wacho ni kine yaw piny. To dweche chingni 7 bando nosechieke kayo mitieko te. Ko biro penja ng'ama no puro kanda ko ni an mana puro. Wang ng'e nade ng'ama nade pura to ng'e nini. En gi wang moro ma pod oneno go gimoro chien. Onge. Onge. Koro ineno nang'o nikech inde ka wanyalo ndikore to. Wanya ndikore andika. Mondo wang'ian nyaka ka koth sani chwe kata kawuono kine ka odwa gore mapi. Maskini oti sando manade. En ing'e naluoke ga aluoka takane. Nywandruok mar odepo wadu ni omaki. Odepo wadu mne nywandore bila. Bor ga chaya. Be waiko misumba ka imbe ichako. Isewinjo kodeso lo. Koro girano nadware ginene 3,500. Akama tis cha 3,500 ya wuor me. Adware 3,500 kende ka in go wuora to ginene agina kata ka en gin gesi. Timne ya. Te bana abaya to. Timne ya iwinjo. Kech puodho no ok na wacho ni nang'o nyoche to nase pure. Nyoche to nase pure an mana dwa kome. Koro chuno ni pes puro ok be iluo na wiye kanyo. Iso nyaka puro. Nase puro. Mibuso. Apuro mabuso makoro kome modong wuora. Ipuro gi pesa di. Pur makare ko king'e na 3,000. Dhiang' ogondore juma. Koro 3,000 mar pur to kana di mar deso. To koro amba wuon dhiang' yawa. Tinga dang' yom tinga wuog ni ahero bi pur ni kor gweng' ka gi siling 200. Winji. Meda moko go moko. Walos gima no keli ka. Biro chiemo ka. Iwinjo. Puro to erise puro. Ok iwach na gimo maber ya wuon ma. Ini dwa gola. Dang' auso roya ne puodho. To puodho miuso ne nyaka mitoka. Puodho iuso kinyiewo mtoka. Awacho ni ya, winjo ka wacho ni maler ni ya. Ng'isa ni miya pesa di mar pur kata ka ng'ado tang'adi matin. Kara miya 2,500. 2,500. In ga 4,000 ka ko se wacho na wacha ndiko gik maonge. 4,000. In gi simu kanyorna. Ilok na pesa no nikech adwa ng'iso wadwa. Wandikre pesa da miye yo maler, pesa migola gola oya ego. Wandikre adhi e M-Pesa ka golni gima goloni. Nyingi chang'awa. Mago to penjo mage. To wang wandikore ka nyingi ok obedo kaya. Ni kanyo separate. Separate nyinga achiel ka toch ni wang ibiro ng'e nade. Separate to chieng' sinyola ndika. Nying tema no chaki nying matek, nying onego chak mana nguro. Si nyola konie, nyola. Kara ID ni. Echa inga gi kipande inbe. Gima ndiki. Kara tinde jibeda kipande nyaka jomoko winjore. Si nyola to nang'oni mano chaki ni. Koso ne ja pastor u. Mano inya chaka nying ja pastor. Kora adika 4,500. Mar puro ka 2,500. To mar puodho 2,000. Transport be nyaka chiwo. Transport puodho adhigo. To samo dhi puodho ne nitie dhoda ka. Kare mari te. Iwinjo? In wasendikore koro kik iluor. Atok nyaka go sai. Onego be na go rubber stamp ka. To ink na chal no rumo. Koro abiro yie ni gi lweta. Gi lweti nang'o? Mano to koro keto law bora no wuok otas. Fingerprint manade migo go law ya chief ya. Wuyo gi joma kia office chief batek bana. Awacho na go law abiro go kayudo ink. Olawi go fingerprint. Yaw. Nyaka yie lweta. Ago ane. Ai. Omera.
Yawa. Wuok maber makata sirikal mano biro manyien to wuora ng'ama go gini. Olaw ni kata ang tuo to fingerprint. An wago sign manyasani an meku gi akia. Hey. Kwa 4,500. Tapenji. Sing abich mikete wi no marang. Abich no mano biro donjo korka gini pesa okwane wangate die bank nyaka hela moko yunyi kama. Achopa ni taoro ni. Kora kal ka godhiambo. Ikadho nade? An sasa miero gochna. Okochi nyaka ikadho ka nyisi. Anyalo dhi komo sasa ya. Oken iwacho ni en matoko. Nyaka waradi puotho kikom ka onge. Sawa. Iweni ka ichieme sasa idwani birauna. Omogo no rumo mama. Ne separe dhi kumi dhiye. Adhi. Bud joko jola. Ai. Chieme ute ji oketho karu. Chieme ute ji. Oketho u. Oketho u. Ai. Chieme ute ji nyamara. Biane. Ilongo no muga tango mano sipna. Tango wuod ngere. Wi mwamielo go thum. Dala mar ngere ka wi masogo ka. To di chwanyri achwanya ya miloka kiti. Iwinja ngo nyamare ngene ke kun. Waywa kusura mar kun mondi ka koro wawuok kodi nikech ke kun tamda kun kech wan gi moradi. Sami uso biro medage ngato. Mumato koro lero ni wan gi moradi. Gimora chiel. Ne apenji niya. Kechin mana nget na mano kwal kanindo. Lit na makata sana yuak ni kama ine nini mana ngit okin dhano. Lit nandi. Penjo mada penjo. Ita umiya wach puodho moro ka idwa deso. Isebedo kidesega kara mangat maradi. To en puodho achiel idwa time nang'o? Ma puoth Joshua Momera. Tang'o momiki yo mana Joshua kosedhi Nairobi. Ema penji imbe in go authority mar wuoyo lope madala waka. Ema wacho to kaen yuori imbe in go authority mar wuoyo lope madala waka. Apana, Joshua ingega maber ni koduogo ka nyaka kona kata lada. Joshua no amen yani yano era. Ohera kaka. Koro oheri moloyo an chuori. Okadagi. Oheri moloyo an chuori aweni dala ni idong kode. Puodho midwa uso de. Iseuso meki. Okausi adeso. Linga uso deso dongi mi pesa. Dong pesa timi. Kata sani idhi ore simu. Kata sani. Puothe gi nyise des. Isenenoga puodho mane mideso kosepur? Ha? Puodho mane mideso kosepur? Apenji sami wuoyo ikuonge ng'iyo konde, ing'iyo ng'ami wuoyo go, ikuonge nono. Nandi miyo shida idhi toka gi stress gi bet pinye kom. An chief ka misach wanyodeko. Misara nyodeko kata mna piko mane sirikal omiya neno katiende otuch. Kata kaka dina piko onge. To mera bende gima Nyasaye manyoloso gini. Okine ka Joshua idho mitoka kochopo ahero ni to uru bende lando wach mar lockdown. Akoni Nyasaye okoro wachni. Okadagi. An wach Joshua kodhi Nairobi lockdown go I don't. Uru wacho ni president mowacho mar piny Kenya. Ni lockdown dweche Penjo ma penji en niya. Kine odugi to chamo chieng. Ka jok misedeso ni gi puodho gi te obi isekawo pesa chieng ni dhano 10. Puodho deso puodho achiel. Idhi timri nang'o? Ka wigi odinore gwenka. Ka wigi odinore ok mage chiemba. To kosegoyi. Puodho kana na des ne ji 20 mano ok margi. Kosegoyi to. Onge ng'ama nyago ruo. Itingri atinga kuchucho goyi kuchucho an kik goyi koda. Iwinjo chunge kom ka. Iwinjo pesa mikawogo icham to jo idwa goyi ka pro. Achamo to kinte ma chang'e go sukari ka. Achamo gi ka kenda. Inyal go winya chiel gi kiti. Adhi ot ai buta ide chwanya. Pesa go kindi an pesa go. Ai. Kane makendi dalaka. Chiemo to chiemo ka winjo soko moneno michel. Pesa. Dhako be duoko rekoda. Ka in dalo mane weya ka aringa lawi ka chopo dala utado ni minu be nyowe wuonu. Umiya tich mate. Ni wuon gi be kora ni wuoda. Ni wuoda iluo nyara ni. Ni dan kaka yal bura kenda tama nikech min gi be nyoweya. Mi aduo kaka fwa lweta makata kaka timo tama. Chaki welo madala waka gima ne yelo mori wiki biro ka. Wana yali mana luong ma joma dongo kako muga geni. Wuod ngere. Muga tango. Nguni tango muga. Dako uwe ka gima. Ochwe makara dot nyasi lungo fundi kama no medna. Kich koda nyoto go ke konchiel gitunde konchiel moko. Akendo ka kodero ka tuol. Sani chwe ochaya ni be nyisa ni ja uslope.